jokanyo mag chama to un kod ohala. Chop lek mar ohandi kokalo kuom hola mong'ere kaka Pamoja Group Loan ma ichiwo nyaka $10,000,000. Onge arita moramora ma ochuno ni nyaka ibedgo. Lim bad bengi mar Equity moramora mondo indikri. Chenro wa makawuono mar ohala gi Mwandu. Chenro wa madogo yombaka gi oganda luo mago matiyo mateke weche mag ohala kod keto mwandu. Kawachopo singo moro nyakoro Mogajwang mano mar kelo ni twak makelo na dongruok kaka oganda luo. Machiegni nyinga Lydia Okeyo. E chenro wa makawuono nyakoro Mogajwang watwak gi Christine Otieno ma en jawer mang'ula mawero wende mag injili. Kata kamano otimo ohala mar uso rangi mano miwiro e nyamburko. Ne walime e kare mar ohala mantiere e Sambwe County ma Nairobi kendo ng'eyo kaka otimo ohala ne karobe ni othoro bedo kod wuodhe mathoth kotenre kod mich mare mar wer. Nyakoro Mogajwang ma e kaka ne watwak kode. Ilunga ni Christine Otieno kata Yesu Nyale. An nyasembo kanyigo tateda sembo kolala ram. To anja jokali. Anja wer an gospel artist. Anja wer anja puonjre nongo ni student donge. Kendo anja ohala kae matiye achako tijini actually 1995 kakore kachako dak jaoda ne tiyo tijini kaminde nondike iluongo ni tinting services gin en magi gin rangi mag mtoka tintie kaka inyalo kawo kala mora mora mar gari mora mora tiruwo koro jaoda nondigi mindi chon koro mana kwa kendre to nane no mondo aba chak tijini ndi mar rangi ne achako gi sandpaper gin maneno mawiye kachaka sandpaper achiel en siling 10 gi masking tape achiel en siling 100 to nitie gimoro ni prema party mani toki kanyo go gin bet gi yot ma capital ne nyala pone en siling 3,000 mana chako godo koro na medo gi matin achope rangi mag first try kasto rangi mag first try adera ni milongo ni duko kae duko tadera ni milongo ni acrylic kanya dera ni milongo ni base coat rangi mag computerized iruwo gi computer mineno kanyo ne keto kode computer kanyo to gi scale ne kanyisi kaka iruwo gi koro mana matin kamano mochupnya kama koro antiere ni manyo machine computer iruwo gi machine ni angena abonyisi kaka itiyo kode bange koro en ma beche tek mugik molore ngenite challenges to ng'eny nikech koro sani na ok nachako tijno ka wach kamano nwachako gi town kama wantin wan Roysambu Shell petrol station nachako gi town to kan wachako by that time seche kande ne jio mang'eny ok ne tije rangi to samalo seko dindo koro tich mar rangi ji ng'eny go kata sani neno an ne bana kacha uso rangi piny kucha uso rangi koro en challenges ma wan go like mago ai tich bodok piny ok en kane machon cha but matin and wadhi adiamos to Yesu bedo jakorwa gima miyo abedo gi hero tiyo tich matiyo ni an kod ji mang'eny mang'iya mondo mi akonygi an nyithindo machulo ne gi school fees an gi nyithi kiye an gi mondo liete anyaka gi chokorana machiemo chieng ngeso ka ngeso nyaka gi chiem koka tiyo tijini matek kama abo yudo ne gi chiemo onge wer ok luongo wer kila wakati no ayudo pesa kila wakati en gima biro dichiel koro da kapo na keto wiya e wer kende ok anyal yudo kaka nyalo konyo timo tije mamoko bende koro an awuon an gi meka matimo an gi nyithinda an kod family mara apart mupogre kod mano an nyaka kod nyithindo mamoko be makonyo mang'eny bende
Koro nyaka bi atema tek mda yep. By the way ayepo ga sa 12:30 aloro ga sa 3 otieno. Mai nyaka tim kamane kama na yud tich kecho dhiambo an gi jok mamoko mong'eyo ni kata kolor tich to ginyalo biro koro ka gin gi moro matin ginyalo keto kata M-Pesa, gin gi moro matin ginyalo keto e bank, mi nyaka bed nyaka late, nyaka molewa matin. Ogwen an ka sama mong'eyo ni ka Yesu nyale duka na ka iluongo ni Yesu nyale. Yesu nyale ka adhi do kuseyepo by 12:30 ka an gi gari magoyo, mabiro kawo body filler, mabiro kawo pre, mabiro kawo party, ging'e nyaka ginwang'a. Koro mane pogruok mara kinda kod mamoko to mamiyo ahero tijani bende. Gima nyalo nyiso jower wetena, kik ibed abeda irito wer kende. Chak gi gimoro. By the way, an ok nachako gi rangi ni, nachako gi omena gorogoro na waro siling 10. En long story man to kodhi donje sani. Kat na ware korokocha golo korokocho ta uso dala mar Kariadudu. So na uso a lot. To na uso low. Ing'e lo odowa mamine maya chamogi. Nyanya, kitungu. A lot mar skuma an gadiera ni siling 1,000 kende manorom bedo capital mari. Aloti kao yani kao mana mathin 1,000. Kinge gimetimo tiketo Nyasaye mbele. 1,000 no nyalo keto bed maduong'. Ofisa ni yeka, my officer. Kichunka an gi CCTV camera. Kila shop mara an gi CCTV camera. CCTV camera ntiere Simba. Kata kana onge na an Kisumu Omabay. Anyalo access mora madhi mbele. An gi system ma every rangi mantiere kanie system. Maka gona simu magisa ni rangi makama gini yonge. Gima kunga confirm a system. Nto order mara last managoyo ango maniti. Actually nadhi nyaka puonjruok mar computer mna bede ni an gi kila kitu mausage anyalo bedo godo a system anyalo bedo system na mi be ni wiya okubel gi mara matin. Bookkeeping lazima kechka ko kitang tinyalo aini rach kino rangi ni mokunti ka mosa yao an gi book ka maduong mar stock taking every Saturday otimo ngoni stock taking. Apart from the system practically anyalo kete system samano na gitempa the system koro ka de kachicha to moro wuonda digi makamanti karaonge aduga kwano gi practically. Ohala minyalo tim okena chia to ohala be nyaka mi a span of 6 months dweche auchiel eking'eno ohala ni dhi wuotho koso wuoth. Inyalo chako to kike para ni kichako pap to dhi vuma. Mogik ng'at moro amora mawinja masa moro kaka piny maontie mar Nairobi katek otek to nitie moro mahero nigi matek ta motamo dhano. Yesu nyalo en Luka 18:27. Samoro sebedo ni matek ahinya kikiol geno ponitie ka pod ngima ko kituo geno ponitie jok minno gwed e piny kae kata Nairobi kae gin dhano kaka in gin nyithi Nyasaye mano chwe kaka in. Nyasaye mano chwe mano gwedho joka e Nyasaye ma pod nyalo gwedhi. Nyasaye mano chungi joka e Nyasaye pod nyalo chung kodi. Ket Nyasaye mbele e gimoro amora mitimo. To chak matin kiketo Nyasaye mbele ibogo na hero kamano bang'e. Iboko na dira gik moene Nyasaye ok dhi marach. Kikiol chak gimoro ket Nyasaye mbele gol 1/10 gol offering bed ng'ama chunya ler makana ngono timo ni mana marach. Okay, tek to tek matin lakini tema turu mano kokalo kuom mano ibiro chung kendo. Bende ne wagoyo mbaka gi Belinda Adagi matimo ohala mar goyo chapa motisini branding and printing ohala motime county ma Siaya. Ohala ni wacho nosekonye chopo dwaro mage mag omenda. Ne wagoyo kode mbaka e yo machal kodwa.
Iluonga ni Belinda Adagi. Awuok Siaya County. To atimo ohala mopogore opogore. To gisani ohala na mong'ere ahinya iluongo ni Eleganza Magnifica. Eleganza ni watimo wan gi gik moko ariyo under umbrella mar Eleganza. Wantiere gi executive events to wan gi Eleganza digital designs. On Eleganza executive events, watimo events, we plan, we organize and manage events with all event supplies. Events meaning from liel, ka ng'ato nigi liel, ka ng'ato nigi nyombo, ka ng'ato nigi arus, ka ng'ato nigi Thanksgiving, birthday, baby shower, anniversaries, mago te watimo. Wakonye organize and manage it with all the supplies, kaka tents, arena decorations, anything modwaro mar events mago watimo. Mano Eleganza executive events. And then one gi Eleganza digital designs, mano koro kamotingo branding. Wa print, wa brand, gik mopogore opogore, wachako gi design, like one gi textile design, printing, branding and printing, kanyo otingo t-shirts, otingo caps, otingo aprons, otingo reflectors, otingo scarves kaka mae, magi is under Eleganza digital designs. And then one gi paper printing, kanyo bende wa design kendo wa print, kanyo otingo calendars kaka matingoni, otingo funeral programs, otingo flyers, business, ka ng'ato nigi business odwa ni wa design ne logo, watimo mano. And then we have menus, ka ng'ato nigi hotel to dwaro menu be design, wa design to wa print, all paper printing watimo. Ohala nachako chon. Nadwaro natim something, koro like Eleganza ni, the events, nachako gi events. To kaka nadonjo ohala mar events, nadonjo gi carpets, red carpets, gi stands mag VIP mag golden ka. To nachako gi hiring, nadwa timo something mopogre. So and I was trying to define my market. Koro na achako gi carpets, and then adonje koro events full blast. Koro achako plan and manage events. So kata before that, mane daddy otho, we lost dad fast. Naneno kaka we spent so much liel. Pango liel from the mortuary to arena to everything. There was so much involved. Then I was like, liel kara joma pango gik liel gi, we spend a lot of money. Then liel no lost maber ma no work maber. Then when we lost mom again, we did plan the funeral to not the maber. So after that, jine penja gani liel no loso nadi konyo kaka no loso liel, your both parents, no, you gave them a very good send off to no loso liel nadi. So I was helping people to plan their send off, so I didn't know I could make money from this. So when I decided to venture into events, koro now actually if this I've been helping people jipenjani wanyalo loso liel nadi. I was just doing it like for free, like akoja konyaji. So when I realized ni ntiere joma timo gini to giyudo pesa, they help people to plan and manage and organize events. Koro na actually why can't I also do it mondo I get paid for it. Koro mani kaka nachako events, koro nachako timo events full blast. And then core branding, the Eleganza executive digital designs, to naparo ni events diga gi branding, gik events digi branding. Kanga to nigi liel odwaro funeral programs, odwaro bana, odwaro everything. Kanga to odwaro t-shirts, kanga to nigi arus, odwaro cards, odwaro that portrait customized, interior gifts. Then I said, kaka kora timo events, I can also do branding. Kora timo events gi branding. Akoro kataka timo events to
ji koro yudo gigi kamoro achiel to tinde bende johero deal gi one service provider openjo like liel most I've been doing so many funerals and ji ohero ni openjo ni in gi bana in gi flowers cause mago te wantiere flowers bana programs so gikawo gigi te kamoro achiel so that's how I kaka nachako timo ohala ni events and branding. My first capital kaka nachako ohala ni then from savings. Na save small and then kaka nachako na import most of the gik mantiere gika imported them gi savings and then of course kaka koro nachako gi matino kachako gi gigi te dichiel na medo gine most tandwani I expand most matin kaka nyasaye ng'uro mar nyasaye to wamedo matin osebedo gi challenges mang'eny to we keep on soldering on mokwongo en wach power stima ing'eyo ni like let's say sana watching during campaign kaka there was bulk jine dwaro gi jo campaign siasa idwaro ni ng'ato mi kata orders kata mark 1000 or how many calendars or how many banners to gin gi pressure to en pressure owacho ni kata odhi e campaign kamoro to dwaro gi deliver koro samoro stima lal sechako printing to machines are running to stima onge sometimes but I managed to overcome this ntiere before kana chako ntie joma ne nyisi ni bia team na teach abro chuli like you're a quotation mo wachi ni sawa abro chulo or samoro oro pesa matin and then onyisi ni modong abro tieko chulo bang'e to especially liel ing'eni liel bando tek kisetieko liel ng'ato nyisi ni pesa notiyo go te ok inyal bande koro it took me a very long time ji mang'eny ok ne chul especially ka event oserumo to koro neno ni onge tiende mondo ochul to gino to noserumo records are very important nikech nyaka weng'e ni kaka wa spend gi ohala kaka waloso kata kantiere profit so every time kawa wanyos everything like we do stock taking and then at the end of the month to wagoyo kwano ni watimo ohala ni dweni no de chalona di waloso pesa machalona di so it's very important the ngata matimo ohala to keep record mag accounts because that's how you'll know antiere kanye adhi kanye am I making progress, am I running at a loss to anyalo timo nadi you take stock month ni angono mano dhi marach anyalo timo nadi mondo I improve this part so it's very important eng'ama timo ohala record keeping nyaka itim ekenyalo ng'eyo kamidhiye kamiaye gi kamidhiye. I've learned so many lessons. Number one, patience. Because it's service industry. Let's say events. I'm dealing with clients, pogre. So you have to be patient. Sometimes you don't give clients very difficult clients. And as they say, give what you're gonna, the client is always right. So yeah, sometimes you just have to accept the client is right, although again only samoro can right. So gima anyalo wacho maduong' mogik ne ng'ata mano timo ohala, understand your clients. Ngeni clients dwaro nadi. And try as much as you can mondo deliver gima I promise your clients. Because that is what will keep you in business. Kaya ngama promises me imiyo clients ni deliver gi, then people will start you will start having very bad feedback. You know you're not reliable. Ngat manyalo bedo trusted gi teach. But one thing that I've been always, and I thank God, and we are very reliable.
Gima promise clients we always deliver. No matter what, we always deliver. To the young people, like the youth, onge gima yot. Kata joma dwa kor kadwa chako ohala onge gima yot. Kata yen ok chak idhga gi malo. Ichako idhe gi piny. Everything takes time and process. Kata an bende ok na chunga machako yawo dukani. Machako eleganza. It was a process. To en gima nyaka kawo time. Koro kidwa chako anything, just focus on your dreams to ibedo gi patience. Ing'eyo ni everything onge shortcut unless idwaro short life. Idwaro soft life. Gima ng'at mohero gik madhi ma iyudo piyo. But gimoro amora maber nyaka ibed gi patience. Ni gimoro amora takes time to grow. It's a process, but with focus and discipline and determination to ichopa wuoth kamidwa dhi. Wakao yo machuoke chendo ni mar ohala gi Mwandu nyako Ramogi Jwang. Kata kamano ka waduogo wamanyo ni ja ohala wa mar juma. Kik idhi mabor. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarab jit singin. Hango na gimora mora ka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofuo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Ase wacho ni ane madhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngima ni di ma ok inyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima Sabato ka Sabato mana Ramogi TV. Bituna wuok e ot kae kayo wang' matek. Wadhi kor gi jitu. Ne, wanyalo timo kama. Wanyalo dhi kamoro achiel kor gi jito sani. Let your kids enjoy some ABC's Shapes, Colors and Numbers through a fun-filled animated songs and stories in Baby Hazel Nursery Rhymes. 1, 2, 3, 4, 5. Johnny, Johnny. Yes, Papa. Eating sugar. No, Papa. They get to learn how to sing, to count, and many more lessons to learn. The horn on the bus goes beep, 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 beep. Find all this excitement and awesomeness of Baby Hazel only on Viusasa. Dial *487 *1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Ka
osiep motegno kod johot moherore ritore. Nyako cha, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwab wene musajaka dala. Justice for all. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miya kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakoro mgajwang' e chendo ni mar Ohala gi Mwandu. En mor mara ni pod ikete mane chendo ni wang' jowi mari mihero mar Ramogi TV. E kar timo ohala ma KCT e chuny boma ma Kisumu, waromo kod nyaluo matimo ohala mar uso math. Motisi ni juice, ohala mosetimo kuom higni 8 nyakoro mgajwang'. Bende wacho ni osedongore kaluwore ni thoth oganda e chuny boma no thoro bedo kod dwaro mar tieko riyo kaluwore gi liet mar boma ma Kisumu. Morin Atieno en ja ohala wa mar juma. Ni Morin Atieno yamo. Aloko ohala mar juice. Aloke KCT. Aseloke kuom higni madhi 4 kama. Ohala mar juice nano yiero nikech ayudo ka omiya yuto maber ahinya. Omiyo nayiere. Capital mara naka ola ema nachake godo. Midhiero masebedo kaneno ka sama piny ng'ich, ohala mar juice ok dhi ahinya. Midhiero masebedo man kaneno. Seche moko anyalo yudo juice na anyalo kethore samoro ka koka kete yo moro maber. Seche moko anyalo yudo lal kum mare ahinya. Gima miyo adhi mbele gi mijing'o nikech omiya yuto maber. Emomiyo adhi mbele kode. En gima ber ka ng'ato katimo ohala nyaka obed gi kare moro mokane gire moro matin, kata ka sama otieko uso ywiego to nyalo go kwano to yudo no yudo ohala ma kata samoro olal gi koni. Ohala ni osepuonja mondo kaka inyalo wuoyo gi customer maber, inyalo bedo gi mbola, inyalo rwako customers maber. Anyalo nyisogi ni ahero ohala mar juice nikech omiya yuto, osechora mbele kabisa. Omiya nyisogi ni ohala mar juice ber ahinya kabisa. Ohala mar juice ni osemiya asepuonjo nyathi masani ni e form 2, moro ne class 8, asegero got bende. Ni ohala mar juice en ohala maber manyalo kelo ni konyruok. Koro anyalo jiwe ni mondo omed donjo ohala mar juice.
Mae makelo wa giko mar chenro makawuono mar ohala gi mwandu. En geno mar nyakura Mgajuang ni medo do puonj makare kotendra gi magi mwamenyo ni chenro ni mar ohala gi mwandu. Tudiko da kendo juma manyien e seche makama. Wamed goyo mbaka mago makina dongruok kaka oganda luo. Oriti masani nyinga Lydia Okay.